Kabende o fuamono mathoth kotenore koda yiero mag gwenge mag duond bura mar ODM magero ni kinyne timre odiechieng' makiny kata obedo ni ywak nitiere mathoth e gwenge ni chenro makamano ok ochan e yo makare. Komachielo tend duond burano to yango ni ikruok ni kare kendo yierogo biro dhi maber. Geno marwa en weche mag arita ibiro ket malo kaluwore koda kaka yiero mamoko osegabedo e kinde machien kiny ok ne timre kendo odiechieng' makiny. Kawadhi nyime ni ndalo achiel kende bang' jatend piny William Ruto kwayo MCAs ma Kericho mondo oket pogruok margi tenge ahinya to e wach mar golo jalup spika margi Eric Bett e apisi. MCAs go ne okalo pach jatend piny kendo wito jalup spika no oko mar apisi. Eric Bett ma bende en MCA ma Kipchebor ne ogol e apisi kokalo yor ombulu mane ogo kod MCAs ma Kericho kendo ok noyiene jofwambo mondo miyogo e wang'gi. E kinde mane oyuore lamo manonywando dinde ma opogore gweng' ma Kapsitet e kaunti ma Kericho, jatend piny ne okwayo MCAs mondo oket thenge dwaro margi mar golo jalup spika no e apisi to oket pachgi e manyo lowo mar medo gero boma ma Kericho. This morning we woke up to honor the directive from the president that go to the assembly and your agenda should be development. Unfortunately, we have a rogue speaker. A speaker who disregards, disobeys directive from the president and orders from the president. A speaker who does not respect the rule of law. So 2/3 of the county assembly of Kericho is 2/3 times 47. So to remove the deputy speaker in Kericho County Assembly, you need 32 members. So 47 minus 18, that says there are 29, if they are all to attend a session to remove the deputy speaker. I want to ask my party leader, President William Ruto, that your directive was ignored. And I'm calling upon you as my party leader to come to my rescue and say something about this because I have been violated in terms of my rights as a deputy speaker. Bunge yetu ya Kericho County iongelee kuhusu ile agenda ya president alituachia jana isikiwe